Ka odong' seche manok to duond bura mar ODM tawo yiero mag jotend duond burano e gwenge ma pacho ka. Ikruok dhi nyime e kinde ma jokanyo kwayo ni yiero no tim e yo ma uyanga kendo maonge kod mibadhi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod mathoth. Kaka yoro nyiso ng'ur margi wi jogo ma ochung' ne yiero mag kor gwenge kendo golo duoko mag yiero e counties. Chung' e lemo mar kom counties ma Nairobi, George Aladwa golo ng'ur ni bod mar yiero mochwe kom kod Emilia Wita nyaka ikre ne rakruok kodgi koponi ok oloki apisas mochung' ne yiero kata returning officer kaluwore ni giseyudo maling'ling' ni jogo nyalo nindo nyakonchiel e tayo chenrono. Na tutakubali uchaguzi wa ukora ifanyike Nairobi. Yes. Sisi tunaongea haswa mambo ya Nairobi County. Kwa hivyo tunataka uchaguzi ambao utafanywa ufanywe kwa njia mzuri. Jomoko ntima dwa chamani mondo gidwango kombe to giringi lal. Ni yiero kwanya yiera ndoke. Okonyal. E county ma Migori kar chung' od bura ma Uriri, ikruok ma kamano gi yango ni kare mak mana ni gisiemo jok mane osewuok e duond bura mar ODM ni kik tem kelo machienglo e kinde yiero mag jotelo mag chama e kor gwenge nimar ne gisebalo kod chama. Wang'eyo ni urichwa ka wasebedo gi challenges moko chien kocha. Wadwaro ni ng'ata mano oseringo ka ni weyo chama to kik ichandwa ka kiny wayiero. Jakom ODM mar Kojolo Walter Wino okone kalure kod muya mag tulo maliekore sub county Marongo mondo kwedi motegno kendo kaw okang' ne rowere manyalo rocho yiero. Wadwa tim yiero mar kwe maonge gi tulo moro amora. Jomoko yudo okaw gi kwe, jomo yudo bendo dhi otine jomo yiero gi e yo maber. Migori watim uru yiero mar kwe. Winjo ka tulo moko nitie mosetimore Rongo, akwayo ni mano bed mogik. Kiny ka wadhi e yiero kik wabed gi weche na ma waneno kotimore Rongo godiochieng' ka. E kaunti ma Homa Bay, jokanyo kone jopiny kod jochung' mondo ket kwe kendo kaw ting' mar rito lwasi mar yiero e kinde chenrono, e kinde ma tend ojiende kotelnegi kod Caroline Awidhi. Robert Ouko onyiso ni dongo mar ODM kendo singo keto sir mag demokrasia e chama. Nikech gik moko duto mwatimo pa polling stations ema kelo dongruok. Kendo wakwachi ni joma mine olar positions mag mine kendo mag chuo gi compete kabisa. County ma Siaya, jokanyo kone giseyudo maling'ling' ni ojende moko ichan pidhi e kuonde mag luto ombulu mondo muoch tulo kendo rocho chenrono, gino magikoni ok gibiyie kata matin. Kotelnegi kod Mary Miduri to kod Jared Ogutu kanyakla kod Otoyo Chambe gisingo bedo akicha. Wawinjo ni bondo waka jomoko sepango ni kiny ketho yiero, wakwero gi Kendo wakwero MCS mosewuok gi wach mar basari mabondo ni kok yiero ng'at madwaro to kobirni basari. Jodak ma Mombasa bende ogolo duondgi kadwaro ni mondo ratiro to kod adiera ema mondo lu makare ne jok mochung' kadwaro lemo mag tend duond bura mar chama mar ODM e kor gwenge. Onge ng'ata ma kik bed gi wasiwasi. This time wadhi time mopogore gi kaka osabedi kitime gachien. Joma ng'eny nigi pende keso mopogore opogore. Wan gadier ni yiero dhi timore. Walter Nyambaga, Ramogi TV.